En gino Mario makare nyakoro mga juang machiegni chelo ni mar Migago tarik 22 dwe no mar 11 higa mar 2023 waiko ni mathoth ka bende wang'yo ni mago motuche gwengewa anyato gwenge makalu ka bende wathoro menyo ni mago bende osio kotendre kod koth mapek mamedo chwe pacho kae bende ang'o tude gi moko nyofo mago bende koro ntiere kuonde ma chenro mopogore opogore dhi mbele ang' gi nyiso mago motuche kuonde go kata kamano wachako gi mago mwamiyo pek. Achiji ariyo mitudo gi nek mar obila Siaya auchiel kod magina e gweng' Mahawinga okinyi makawuono. Midhiero mar koth mapek medo nenore kae kaunti ma Kilifi oyangore ni ji 9 osewito ngimagi kakale oula. What we are doing today is launching what we are calling Project Better, which is a digital tool for monitoring all the government projects and programs. Sirikal kokale Migago mar arita opogo masinde ne jotend arita ma biro manyo chal madongruok kod chenro mamoko e kor gwenge mathurka. Machiegni nyakoro mga juang chendo ni mar Migago betolo mar miwa pachi lai marot machuo kari adek au chendo no kabende wantere live Facebook YouTube duto warwaki pachi sigi mag Migago nyinga Lydia Okeyo. Achije mokare yo maitudo gi nek mar obila mano chiwo arita ne otese mag penje county wa Siaya ochwad gi magina ma onegi okinyi makawuono e gwenge Mahawinga e county ma Siaya. Komanda mar obila ma county no Clayton Kemboyo wacho ni malingling mane giyudo no yango negi ni jalno no pondo e ot moro. Obila no dhi e odno kata kamano kane gitemo ya dhot no ne giromo gi muoch mar magina mano chuno gin bende yaw mach kendo nego achije ariyo kanyo ka wuon ot mane gipondo e to ne oringo ma olal. Obila wedo bunde ariyo mano ma obila mano negi kod beti modhuro kachiel gi buge 5 mar din mar Jo-Islam mar Quran kod tong achiel. Obila chich ne chal kagima chijego ne jiwo puonj moko magalagala kendo chali ne gin moko kuom kweth mar jonjore makoch. Akatulir mpaka a certain murder house. Akatueleza hapa ni mahali we suspect au watu wawili wala walinyang'anyana bunduki walikuwa wamejificha. So our officers waka knock hiyo mlango wakitaka wafunguliwe, but instead of them opening the door waka shoot from inside. So our officers took cover na waka respond to that shooting. Eventually 2 suspects were neutralized. We are yet to confirm their identity. Now their tribe hatuja confirm, lakini through investigation we are going to investigation is going to reveal that. So we thank the members of the public na hata nyinyi watu wa media vile mlifuatilia mpaka wakati tumefaulu. We have had an intelligence-led operation since that incident happened on Monday. So these officers have been busy combing the area, and today they had a breakthrough of 2 of the assailants who engaged police officers, but they were neutralized. But one was arrested. Also, we have recovered the 2 firearms which were taken from the police officers. Jago moro chuo gi pala gi osiepne ma wito ngimane bang' kane gibedo gi gwenyruok e kinde mane gitugo karata e boma ma Yugi sub-location mar Achunyo South e county ma Homa Bay. Wach mano omiyo rawere otia od jago no mach kendo owang'o pep. Ora no mong'ere kaka Geoffrey Odhiambo no wito ngimane kinde mane oyudo thieth e osiptal ma Kisii level 5. Ruoth ma gweng'no Nelson Ouma ochiwo ler e wi nek makamano. Ka komanda mar obila mar Achunyo sub county Liz Wachira wacho ne gisechako timo apedha ka koro gimanyo jalno manoringo olal bang' timo timno. Mar kad kar saa 12:30 odhiambo eka kijana me iluongo ni Tyson Otieno nobiro mondo joingi. Kobiro to penjo kako odwa donjo tugo to nyise ni ok gitug pesa, gitugo tugo ma free. Kowinjo kamano to keto nokelo koko to nyathi makato koro chuoyo gi pala ne dini kono mera karwa kato kwadware koko e wang' ochuoyo wi nyathini gi pala since ni nyathini ne jogwom piny en gi mal ochuo wiye chuny wiye gi pala mapalo moko kanyo kore mano tamo jogi golo kitero to bedo referred kitero matatu refer gi to Kisii. Koro bang'e no kar
kugwen to nyithi 1000 street ochokore modhi e dalagi Tyson Otieno mano chupo gi palane mowang'o molokore buru maonge gima nokonyo. Wadhi kama ne nyithindo go bede raudi kane gichano koro gimanye gidwa ni ginege aching' opasore koro wadhi mwawuoyo mawawinjore ni e sechego sirikal osekawo wachono kendo investigation is going on koro kik giyie mondo gikaw seri e lwetgi. Kurom gajwang' ji ochiko yangeni owito ngimagi e kaunti ma Kilifi kaluwore gi oula mapek mokel gi koth masani koro chwe asasa e pacho kae. E kind ji ochikogo, 6 kuomgi gin jodongo ka 3 kuomgi to gin nyithindo. Gavana ma kaunti ma Kilifi Gideon Maitha Mung'aro yango wachne kowacho ni familia maromo 512 bende koro dong' maonge kuonde jot kaluwore gi midhiero mokel gi koth ma kamano. Jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua makochung' motegno ni sirikal osegolo pesa ne tend counties makedo gi midhiero mag El Nino. Romo gi jokanyo e pare ma Karen, Gachagua wacho ni maromo siling bilion 2.4 osegol mar rakruok gi midhiero mar koth mar El Nino. Odiochieng' manyoro Gachagua nyose counties kuom rem keto pesa ne kedo gi pek mar koth mar El Nino. There has been a misconception that some county governments have been waiting for the national government to give them money for this intervention. That is not the case. The national government will provide funds through the county coordination teams. The development partners and humanitarian agencies will do the same, and we expect the county governments to do the same. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern. As a national government, last week we released 2.4 billion Kenya shillings as an initial injection into the effort, and will continue to inject more as we proceed on. Familia maohingo 30 mawuok e gweng' ma Amatu e kar chung'od bura ma Tigania ma Imbo e kaunti ma Meru koro dak gi luoro mar gamo tuoche ma kidek kel gi koth mar El Nino. Lwasi mar koth nochuno thoth ji mondo mi odar e miechgi ka gidhi jote kuonde ma oting'ore gi malo kata kamano kuonde ma gidhiye bende alwora ok ber. Yango ni koth oseketho piny kendo miyo gi pek kotenore gi weche mag koth. Iko na sinda yetu akenjae mai inakuya inamomoa poma zote hata manduka inamomoka. Sasa sisi tutena mtu wa kusaidia, tunataka mkubwa wetu ule tunapikia kura, sikia huruma yetu. Imekuja imeharibu hata manyumba kwa manyumba tunakaa, yani kwa maji, hatuna mahali ya kwenda. Tunaomba serikali yani itupatie, ituonee huruma, itupatie usaidizi, sababu hata umbu inaweza yani tunaumwa hata na umbu nini, tunaweza yani kukufa kwa sababu hata ya magonjwa. Kuna takriban kama ekari 30 au zaidi ambazo wenyeji wale wanaishi hapa, ikiwa ni mimea imeweza kuharibika, wanyama wale ambao wanafungwa majumbani wameweza kukufa kwa sababu ya maji, na ndio tuweze kupata suluhu ya kuweza kuwasaidia wenyeji wa hapa Kianjai ni ya kwamba maji haya yatengenezewe damu pale Mbututia.
Wadhi mbele gi weche manyien nyakorom gajuang chenro en Migago no warwako pachi kachi nyiswa ni intin Ramogi TV kain kanya keno ong'weya mar jangima Rose Salvation Church wacho ni weche gichopo ne maber kachiel gi masara uchieng gidito ikete mana ke Ramogi TV. Wadhi mbele governor ma county Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir oseo piny owacho mamalo kuom rem chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya nogo kinde pogo chiemo kod gikony ne oganda maula ukelo negi midhiero kendo daro moko kuomgi e kar chung'od bura ma Kisauni kamano wacho ni piny owacho mamalo oserem chiwo omenda moromo kendo gimidhiero mar koth mapek masani chwe pacho kae ka omenda to noseketa tenge mar kedo gi midhiero no. Wa losoni sigano yo makare nyakorom gajuang ang'no amigo mana kwai ke mana kuom thuolo machuok kende mani bela ni riwruok makedo ratich oganda e pacho ka Kenya National Commission on Human Rights ywak ni sirikal mar Kenya okosedewo rito ratich oganda kaluwore kod riwruogno nyaka sani jo Kenya 22 osenegi e yo ma ok ni kare ka ji 9 oselal godo kod duonde mopogore opogore mag piny owacho. Riwruogno bende olero ni pek mar ngima e pacho ka osemono thoth oganda dago ngima makare ka piny owacho idwaro mondo mi oduok piny nengo mar ngima. Gidhi nyime ka gikwedo wach ma dwaro kar daro oganda gi thuon kuonde mag dakie kendo weyogi maonge kuonde jot. The Commission calls on the Ministry of Energy and Petroleum to foster transparency and accountability in the oil sector to cushion Kenyans from unilateral decision from unscrupulous oil marketers to dictate and hike fuel prices. There were 3 cases reported on Mombasa Road, which are the Pakistani nationals and a Kenyan driver. We also reported the case of the South Sudanese, Maurice Mabior, who was abducted from Kangunda Road by people in police uniform. And we also highlighted the case of Osman Khalif, who was an aide to the Nairobi County Governor. Abduction continued to proceed unabated, and more presently, the case of someone just was saying. Piny owacho chako chenro mar menyo kaka dongruok dhi nyime gwenge ka chenro mag arita kwe kod mamoko bende rango. Sirikal kokalo e migawo mar arita opogo masinde manyasani ma koro biro choko kendo chwalo chenro mag sirikal kod rango mago ma okwamo. Jagoro mongire migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo bang' bedo kod romo kod commissioners kod komanda ma counties notelo nyasi makamano. Today, as the State Department for Internal Security and National Administration and the Ministry of Interior and National Administration, having a meeting with all the 8 regional commissioners and the 47 county commissioners. And what we are doing today is launching what we are calling Project Better, which is a digital tool for monitoring all the government projects and programs across all the 47 counties. So what we have done is to have an efficient mechanism of capturing what is going on and being able to monitor and being able to report. Now the tool is of course both county specific and region specific, and by just the touch of a button from where I sit as the PS, I would be able to know literally what is happening across the country, whether there are programs. Governor ma county Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir oseo piny owacho mamalo kuom rem chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Nowuoyo kinde pogo chiemo kod gikony ne oganda maolo kelo negi midhiero kendo daro moko e miechgi e kar chung'od bura ma Kisauni kama nowacho ni piny owacho mamalo oserem chiwo omenda moromo kelo gi midhiero mar koth mapek masani koro chwe thurka ka omenda to noseket tenge mar kedo gi midhiero makamano. To date, we wish to state and clarify that county governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino. As a matter of fact, counties are owed a total of 62.58 billion from the equitable share
that is yet to be disbursed as follows. 13 counties are owed 10.17 billion for the month of September. 27 counties are owed 19.64 billion for the month of October. And finally, all counties are owed 32.76 billion for the month of November. There is no money that any county has been given to respond to the adverse effects of El Nino up to today. And I would know, I have not received. If any governor would have received, I would know. Governors shouldn't be intimidated. They shouldn't be vilified. They should not be pitted against the people. And they should also not be pitted against each other. Governors are not in competition. No. We are each trying to deal with our own situation. There is nothing, in my view, that a governor will not do to help the situation of his people. So this is all politics. And it's very sad that we're using that kind of language against each other at a time like this. Beka na paga video nyakura mga juang bang sabira marodio chitendo Migago iro kamano kwa mindo kete mana kena Mogi TV kapo kwa kao yomo kuongo hang na somo kwa mpachukae Kevin Oyude wachone jok mawok siaya kono adieri ni joma no bilo nego go ben adier ne gin emane ginego bila koso ni tiere gima ok ne kare kendo gima ok nitire lero wachone jogweng maya kanyo ugo ko mondo wacha adier kotendre gi wach makamano. Steven Onyando wachone Kisii town Ramogi TV chope maber jono tunge kantiere Kadele Seme wachone no wayo makara ne bende kanyo Silas Jagero kanti Kanairo Milo Mili kantiere Nairobi wachone wasedonje chenro Caroline Matunga kanti Isiolo neno bende ote mar Makwina wacho kanyo ni entiere kod weche nre mos nyar nyathini manyako mabende wacho ne hora Mogi TV no ahinya jamta wuda wasi wacho ni awasi boda weche gichopo yo makare neno ende Adela Vera Cream Larin wacho ni weche gichopo Kitengela Florence Katel kantiere Semedala wacho ni end bende weche giokwe oko Joshua kantiro Yugis wacho kanyo ni mamagi Evelyn oko mayase mbukali wachoka nyoge minore Daisy Amondi makindu begi duto gikete manaka lakini giwachone piny sani oridore ne Uganda jo Kenya kindu ngima mere bedo matek gikomro sirikal ombe kiengi ama bende sani pek mondo Uganda yude kaka yudo konyruok ma owinjore. Neno bende ote moya ira Patel mar Hongi Beach wachoka chani entiere kod chenro mar Migago kata kamano gima mako dhoge en ni owuoro kaka chijego wangi tek kendo owuoro nek mano timne obila no. Ken Ong'weya mar Jongima Roho ero kamano kuom ketra Mogi TV no Fredo uko ja Kanyadoto wacho ni weche gichopo ne gwenge mag Kanyadoto Kawangu gin kanyo gi japuonj Jozi Ndege kachiel gi former councillor Chola Orat gi jo boda boda mantie police Siaya wacho ni koro Kenya onge jonjore. Neno kanyo kantie pache motimo golo wayo matinya koro mga joma duko mathoth kete mana kache no mar Migago kikidhi mabor. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100. Naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings.
5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1306. Shabiki.com wakanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! Siaya County untie tarikario dwe mara pargario Ramogi TV oikone budho mara tipo Tiedero biro bedo gi rumba mukwe kowuok Little Gem Resort Manidudi wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrik Kagimi rumba at room temperature. Chakre Saparo Diambo Ninja the Entertainer, Stella Brenda, kod DJ Smollett, Bebiro Bedo Kanyo. Happy birthday Ramogi TV, Wanere. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Angoma kelo cancer. To bethieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane. The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer. Kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. My hair has gone. My nails, even the feet, they are all black. Cancer. E kuku mar wach. Dweni, achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Machiegni kendo nyakorom gajwang' wadhi mbele gi mich weche manyien chendo ni mar Migago. Jatend Migago mar omenda Njuguna Ndung'u ema komiti matayo twak mar thika dayo dhoge kawuono ewi wach mar pek mar ngima. En cheno abinde dhi mbele sechegi omiyo watudre kod fwambo marwa Eric Owenga mantiere kanyo. Owenga geo ni intiere makare nyiso ni to twak makamano kata mana chendo makamano mar dayo dho jatend Migago mar omenda Njuguna Ndung'u osegi kanye. Tango gini mosetimore nyaka nochakre. Owenga. Lydia angi malera hinya mana kiwacho no wane magawa moro ma inya paya ma Mombasa Road ka kumagie sani jatend Migago mar omenda ngire Njuguna Ndung'u osechopo ka kendo odhi nyime kod twak. Njuguna Ndung'u nochopo ka dakika moko 30 mokalo. Inyalo paro ni mae en biro mare mar ariyo e nyim kamati mar twak ma bende osebedo ka winjo pacho jopiny. Nobiro ka wige ariyo moko mokalo kendo ne otwak kod kamati motelie kod Kalonzo Musyoka kaachiel kod Kima Ishungwa mar neno kaka inyalo duok nego ngima piny. Kata kamano wik mokalo kamati ne obedo kod paro ni kendo chako luonge kendo monde okonygi kaka inyago mbaka e wach mar duoko ngima piny ma bende kalore kod kweth mar Azimio. Giwacho ni kopo ni kamati ni ok bi ng'iyo kaka inyadok nego piny to gibi yie mar rwako report no
kama tini nonego bed ni tieko chi twak odiochieng' ma kawuono kata kamano gikoyo nyime nyaka tarik 16 kuma igeno ni report mogik ma ibiro gol ka ibiro red e nyim jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ma gibiro goyo kokgi ibiro kawo report no titero e od bura mar neno kaka okang' ma gibiro kawo kode. Inyalo paro ni kama tini osebedo ka jopiny Lydia kendo wach mar nengo mar ngimani emosebedo ka kelo wich bar ahinya kata odiochieng' manyoro nyojo ka jod bura mag Wiper kanyo giwuoyo giwacho ni pod kapo ni wach mar twak nengo mar ngima ok bi bede e wach mar report ma ibiro gol mogik to giikre kata ka en dok ndara to gibro luongo jopiny mondo odog e ndara. Koro gima dhi nyime ka en ni wach nang'eyo ni to ka ng'omiwa thuolo to gibro wacho nang'o ni to gichopo nade e okang' mar ni to nengo ngima ibro duoko piny e yo machalo nadi. Mano miyo odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u gie sani gin e romo mapanda ma bang'e ibro miwa thuolo mondo winj ni to gichopo nadi kaka ibro duok nengo ngima piny. Kama tini chutho weche mane ne nyimgi ne weche 4 motegno kama ne oting'o nono weche mag ombulu mane otimore higa mokalo ahinya mago mag jatend piny kaachiel kod weche mag neno ni weche mag wuotho kiwuok i pati machielo kidhi machielo ong'uk kaachiel kod weche mag nengo ngima magi weche mane gitemo ng'iyo ahinya, lakini wach mane ngima ni Lydia osebedo kod wich bar ahinya emiyo nochuno odiochieng' ma kawuono oluong jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u mondo okony gi go mbaka kaka okang' ma kamano inyalo chopie Lydia. Kowen kachiel kabendo ler kutenre kod twak madhi mbele no kabende nyiso wakanya kwa mgajwang ni jatend migawo mar omenda ntiere mbele committee. Ero kamana nyari kowenga en geno maro ne bromi wa mathoth kutenre kod gigo mabende dhi wuok e bura makamano. Kwa mgajwang apisa magarita ondi achije moka dek maitudo gita njore e gwenge ma Bomet. Jara chenro mag sirikali Bomet Central Victor Kamonde odwaro jodak makanyo mondo mi one ni otiyo e twech achiel gi obila marakore gi maund ma osebedo kanenore e gwengego. Kamonde omedo yango ni tend county no timo duto marakore gi ohala mag kuong ma ok opuodhe ka oluwo ni mano ema koro nyayo weche mag njore e gwengego. Kwetu ni kama insecurity hakuna, tunahitaji polisi wao wanapiga patrol huku kwetu kila usiku. Wanaona insecurity kwa kila wiki. Hakuna siku ya bure mbuzi inaibigwa 1, 2, hata mtoto inaibigwa, mama yake inabaki, mama inaibigwa, mtoto ya mbuzi inabaki kulia. Sasa tuko na shinda kubwa. Tumeshangaa sana kusikia watu wanaiba kutoka huko mpaka mbuzi zinakuja kufichwa huku. Na wakipitia hapa kama kungekuwa na hiyo mataa ya kumulika, angalau labda wangeonekana. Sisi tunaonekana kama ndio tunaweka wezi hapa. Terinyake County Makisi kama Governor Makisi Simbarati ochiwo pache wi report manyocha ogol gi duol mar NCIC manyiso ni counties tiyo gi akwede mag dhoudi e ndiko jotich. Harati wacho ni gisetiyo makare e ndiko jotich karanyisi en County Makisi mawacho ni ndiko ji mana kaluwore gi ji mochwalo kwayo mar manyo tich. Mimi sijakuwa na bodi mwaka mzima. Bodi ipo iliondolewa ofisi na MCs na wamekuwa mwaka mzima wamekuwa kotini. Kwa hivyo tumekuwa kotini mpaka wiki iliyopita ndiposa tumepata bodi mpya ambao wapo hapa. Hawa ndio bodi mpya ambayo imeingia. Kwa hivyo hii ndio siku ya kwanza wao kuwa na mkutano na wafanyakazi wakuu serikalini katika serikali ya kaunti ya Kisii. Kumekuwa na nidhamu kidogo imekwenda chini. Sasa wakiwepo watahakikisha kwamba kazi inafanyika vilivyo. Lile ambalo mimi nitatarajia kutoka kwa hao wanabodi hao ni kwamba lazima kuwe na nidhamu. Ufisadi ambayo imekita katika county zetu, especially yetu ilikuwa kwamba imeshika kila mahali. Lazima tuing'oe na hao watanisaidia mimi kung'oa hiyo mizishi ya ufisadi ambayo imekuwa mbele. Imeuzisha wafanyakazi, viongozi ambao wamegeuza county kuwa ni chombo cha kufanyia biashara kando na kupeana services kwa wananchi wa kawaida.
Kwa hivyo mimi niko na furaha leo hii, nimekuwa nikipigwa kila mahali kwa sababu ya msimamo wangu uzuri kwamba nimekuwa na board, wao watafanya kazi ya discipline na mimi nitakuwa naongoza serikali kulingana na sheria. Gavana makaunti ma Trans Nzoia George Natembeya igeno chopo mare mbele duol mar NCIC chieng' tich ang'wen juma manyien kitudore gi ketho matiyo gi weche mag athure. Kata kamano Natembeya okwedo report no kakoro yango ni oikore chopo nyim duol mar ndiko dhoge. Olero ni tend county no pod biro dhi nyime gi chwalo dongruoge ma onge akwede kaachiel gi riwo jodak makanyo. Jalup gavana makaunti no Femona Kapkori no ochwalo ng'ur ma kama nyim od buch Senate Kajalup Speaker mar od buch county no kod duol mar NCIC riwruoge ma ok mag piny owacho mondo mi kik yie ti kodgi gi josiasa. Because history is known, you cannot brand me but you see kuna watu ambao pia wako idol ambao wanatembea all over the place wakisema anatembea amesema hivi amesema hivi, lakini hiyo haidutishi. Sisi tuko na mandate ya kufanyia watu wetu kazi. We are going to have very many enemies, very many distractors, but we are focused on our goal, kuhakikisha kwamba tunakwamua Trans Nzoia kutoka kwa shimo. Mimi ninashangazwa sana, and as the Deputy Speaker of Trans Nzoia County tunamwambia yule Reverend Kobia pamoja na other government institutions, be it the judiciary, be it the Senate, be it any commission that has been set up by the President, they should not be used to drive political agendas, to intimidate politicians. Instead, they should let leaders work independently so that our people can get development. Moingo joma mine gi nyithindo manyiri 4,000 mawuok e gwenge mag Norijo Loita e kar chung'od bura ma Narok ma milambo nyalo buonjo tok chik yienegi ni koro gibiro bedo gi ratiro mag lope kaachiel gi oboke ma opuodhi. Felix Kisalo, Commissioner ma Narok ma milambo yango ni okang' ma kama dhi konyo bero ngima wakeini ma kuom thuolo ma okalo osebed kituono ratiro mag e gwengego. Jodak bende opuo chenro ni ma giluwo ni dhi konyo e chwalo dongruok. Kupima na kila kitu. Wengine ukisikia ile pesa ukifanya kazi ya kama ikipata shamba inalinda watoto yangu na jirani yangu na nipanda na ninependa Mungu sana. We have a station where the Masai now will have a say in the management of the land. Will have a say in the ownership of the land, and they will have a say even on the land that the husband has been registered to. So it's a milestone. It's a milestone. At least now, for the first time, we recognize a woman can have a right, a land right. Because even those in polygamous setting, each wife has been allocated land. This is a remarkable departure from most of our African societies, where land is perceived to be patriarchal, to be men-driven. In this part of Narok and in the heart of Masai land, the community has accepted to embrace even more than 50% gender parity in terms of land acquisition. Migago mar pur ka okale dero maduong' mar Kenya NCPB oyango masinde mag tuo bande gwenge mag Mosoriot County Manande. Giyango ni ma en okang' makoro dhi konyo bero chenro mag puro oduma e gwengego. Jatend migago mar pur mapacho ka Mithika Linturi yango ni sirikal keto kenge mag bero chenro e kor gwenge duto ma Thur kae. Oyango ni masinde maromo 10 ma ochiw ne county ani konyo kethruok mag oduma. Najua wakati umetupatia serikali imetupatia subsidized fertilizer, production imeenda juu. Ile challenge kubwa tulikuwa tunaangalia inakuja kutukumba ni post harvest losses, and we want to thank the government for making strategic intervention ya kututafutia dryers. Hii dryer umezindua siku ya leo, in 3 hours inatoa moisture kutoka 26% mpaka 13% in 3 hours only. Na ni katika round moja inatoa 150 bags of maize. Kumaanisha ya kwamba tukitumia hii dryer mzuri, na katika county ya Nandi ila allocation ministry imetupatia
mmetupatia dryers 10. The same capacity, 10 of them. Hiyo itatusaidia kama kaunti yetu ya Nandi. Mahindi itakaushwa na shilingi 70. 70 shillings per bag ndio itaenda tutakausha naye. Halafu niseme tena ya kwamba hii nyumba ni kubwa sana, mmeona iko store hapa. National Cereals and Produce Board. Tuko na 17 certified warehouses. Pale tunaweza kuwekewa mahindi yenu. Na pesa imepeanwa kusapoti wakulima wasiuse pesa wasiuse mahindi yao na pesa duni. Na tuko na pesa ya kununua mahindi kwenu. Lakini mwajua ya kwamba serikali haiko kwa biashara ya kununua mahindi na kuuza. Iko bilioni zile tumeweka za kununua mahindi ni kwa yule mkulima asikia akona pressure. Jopur e kaunti ma Migori dwaro mondo mi kar pur malowa kuja irrigation scheme oyaw malach mondo mi giu thuolo mar pur kabende koro gidwaro mondo piny owacho konygi e yudo chiro malong'o ne ochele ma gipidho. Jofwambo marwa George Wamiwala nokoya e kaunti ma Migori. Kar pur malowa kuja irrigation scheme made subkondo manyatike malach ne romo ekas 19 osekelo nweng'o ne oganda mathoth mawuok e gwego mag Nyatike kod kaunti ma Migori mangima. En kar pur moseloko sigand Nyatike ma osebedo ka ong'ere kaka kanyo manok mar chiemo osebedo ka okwako nikech oro makinde ka kinde kaachiel kod pi oula mosebedo ka daro ji higa ka higa. Pur mar michele osemiyowa faida. Chien kucho ne wan gi chandruok. Inyalo wuok, idhi nam, idhi lupo, samoro ya nono, nyithindo be ingo, fi be ingo ka. Wan kaka mine, wanyalo chulo kata fees kendwa, wanyalo konyore kiwan. Kata bed ni kar pur oseloko ngima oganda, ywak pod nitiere ni kar pur ni pok okete tich kaka owinjore. Togi ma iwuoro ni luwa kuja manigi blocks 19 no. Blocks mose yaw twin. Nagombo ni mondo losnwa paya nikech sani michele purore ka ineno kaka chuodho chalo. Kuom puothe malach giromo ekas 19 ma yudore kar pur ni mana maromo ekas 4,500 kende emoseketi tich ka ipithe kothe mopogore opogore ma oting'o chele. Jopur ka otele ko jakom margi okeoremo wach nitiere jopur mathoth mok yudo thuolo mar pur nikech kuonde ma oseyaw ma ipure koro nok. Giseyaw go osekonyo to ne wakwayo sirikal ni mondo yaw malach molo mano mondo jopur obed gi chiemo maber kendo koro jopur to dhuro to lo ma oseyaw to podi. Maneja malo kuja irrigation scheme Isaac Munga wach ni piny wach nitiere kod chenro mar medo lach mar kar pur nyaka ekas 6,000 ni. Expansion bende wadwano watem bang' higani financial year marumo June. Wasebedo gi allocation and procurement itimo ma wang'eyo ni by the end of June wabiro bedo ni waseketo eka 1,500 kendo. Jopur bende ywak ni ok ginyal yudo chiro maber ne ochele ma bende gipuro ma nyaka sani koro miyo yutogi koro tin mokalo. Koro michendwa opur oka odhi Uganda. O chiemb gwen odhi Uganda. O opoko manyalo losnwa mach moro minyalo losgo gik mamoko odhi Uganda. Value addition odhi Uganda. Ja Uganda chako biro kelonwa e Kenya ka. Omiyo nwadwaro ni chiro bede Kenya ka. Wang'eyo ni mano nitiere kaka ohinyowa and wakwayo ni mondo sirikal both maduong' to gi mamalo mondo ging'iane kaka ginyalo bedo piny mondo wami gigeng' wach mar mchele mawuok oko ka madhi Uganda. Jopur gi mag loa kuja wach ni kar pur nitiere kod nyalo mar yudo chiemo mathoth ka gima koro gidwaro en ni piny owacho koro jol weche mag pur. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopur mag ochele kaunti ma Kirinyaga gin moko kuom jopur manoyudo kony kokalo e chenro mag pok mar omenda. Jatend piny Kenya William Ruto kachiwo twak e kinde limbe mare kaunti ma Kirinyaga golo chik madhi neno ni manyiwa go ochwale kuonde kano manyiwa mondo mi jopur oyudgi e yo makare. Seneta ma Kirinyaga Kamau Murango ma en jakom mar komiti ma ochung' ne weche pur e kaunti no yango ni okang' ma kama dhi konyo e siro lek mar jopur ochele e kaunti no.
Hii mbolea imekuja na manufaa sana kwa mkulima sababu itaongezea production ya mchele, na hiyo itakuwa kwa mkulima yote ataweza kuuza kwa mchele kulingana kama umelima na hujaweka fertilizer ama hujaweka mbolea ya kutosha, production inakuwa ndogo, unavuna mavuno inakuwa ndogo. Lakini wakati mbolea imekuja na umeweka ya kutosha, production na mchele inakuwa unatoa magunia mingi. Kwa dhimbele nyakura mgajuang wa dhimbele gi wechego mag Migago aneno ka George Henry wacho ni tere ukwala Shelton nyakwara gumba wacho ni wechegi chopo na berge mnyagondo wacho no se chopo kaka pile. Wadhi weche moko kar tiegruok mar timo nonro mar weche lupo gi nama kata KNFRI oyango yo manyien mar lupo gi pith mag rech ka itiyo gi yedhi molos gi plastics e gwenge mag Kijiweni County ma Kwale. Yedhi gi molos ka okalo e makruok gi riwruok mar Jika yangore ni nyalo gaya paka mapek e nam kipimo gi yedhi ma iloso gi bao. Kendo jaratije mag chenro nam David Mirera yango ni yedhi gi nyalo mako maromo tana par mag rech dwe ka dwe kendo dhi konyo bero hala mag rech e alwora mar The Wath mar Nam Chumbi. Tumeona kwamba keji moja ambao tumeweza kuitengeza hivi leo na iko tayari, tunaweza tukaweka zaidi ya samaki 8,000 pale, kama ni aina ya rabbit fish ama tafi ambao wanapendwa sana hapa Pwani. Lakini pia tukiangazia kama tutaweka samaki kama wale milkfish ambao tunaita mwatiko, tunaweza tukaweka zaidi ya 15,000 kwa hiyo keji moja, na wataweza kufua kwa muda wa kama miezi 5-6. Na hivyo basi tunakusudia kwamba tunaweza tukapata tani zaidi ya tani 10 kutoka kwa keji moja katika mafuno yaliyo mazuri. It is more sustainable if we use the circular cage like on this kind of on the sea, no? The square cages are commonly used only on the lakes. Mara ya kwanza tuliletwa cages za mbao. Kulikuwa na changamoto nyingi sana. Wakati wa mawimbi makali, mvua, kukiwa na maji makali, hiyo ilikuwa inavunjika. Inatubidi tutafute misumari tuende pale kufanya repair kila muda. Lakini sasa kwa huu utafiti mpya uliofanywa wa keji za plastic, hii naona itatufaa sana. Mimi kuhusu huu mradi na uzungumzia, kama kuna mwingine yote ambaye kwamba anahitaji kufanya mradi kama huu, basi namkaribisha kwa hamu aje Kijiweni ili tuendeleze mradi. Kawakare chenro mag kungo pigi lo yudak ma mayanate Laikipia Nyanduat oketo tenge lo maromo eka 200 ne chenro mar lony manyasani ma oyangi kaka Halmon Technology ma ichano tigo e kano pi gilo makidek yuere gi kodho wala machwe gwengego. Giyango ni maeno kanga ma ochake makrok gi riwruoge ma ok mag piny owacho gi thoro mar rakore gi wach mar karathoro mar wach na rakore gi wach mar oro makoro giyude kinde ma koth olale gwengego. Jodak leo ni chenro ne dhi konyo kelo dongruogego kama oting'o weche mag pith jamni gi puro ma osebedo ka yuda chiedh nade ma ikelo gi oro. Sasa hivi tuko katika msimu ya mvua. Katika hii jamii misimu 3 ama 4 zimekosa kunyesha kwa sababu ya tabia inchi. Na kwa sababu ya hayo, wao wananchi wamepoteza zaidi ya 70% ya wanyama mifugo yao. Na unajua hii ndio maisha yao, hii ndio bange yao, hii ndio shamba lao. So kama hiyo mifugo zaidi ya 70 imekufa, ni kumaanisha chakula na hali ya maisha yao pia imeathirika. Tukiweza kuendeleza hii kazi tunafanya hapa hivi, tutakuwa tumeokoa, tumesupport maisha yao na wanyama wao wamepata chakula, kwa sababu wanyama ukufa kwa sababu ya kukosa maji na kukosa chakula. Wakati tulianzia kufanya hivyo, tukaona kama hii kitu itatusaidia, kwa sababu wakati nyasi imeingia, ng'ombe yetu ikaingia ng'ombe 250 ikakula nyasi karibu mwezi 3, ikahamia hapa Oldeka na tukabaki na hiyo mbolea yao ndio inameesha tena, inaanza kumeesha nyasi wakati mvua imenyesha. Maoni kubwa ni kwamba kuna maji mingi ambayo yanapotezwa, mvua inanyesha, maji tunatopoteza. Lakini kwa sababu ya hizi mitaro ambazo zimejenga, hiyo maji imeweza kutegwa, na kwa sababu ya kutega hiyo nyasi nyuma ya hizo mitaro ama hizo mitaro zinamea, na pia
hiyo maji inaingia ndani ya ardhini na inaenda kufeed kwa hizo mito zetu, na maji inaanza patikana kwa jamii na mifugo. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot say hold it and say that you care. This thing was brought by Mzungu. If you want to know this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu, sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie, uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then kaenda league kwa league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaur gi wund ma pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo unalos go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Tuma maber kamora mora. Bora ni rite maber. Rite gi yath. Irite gi doyo mondo bed maler. Tuma maber kamora mora. Onge challenges mang'eny. Pidho hoho kisegole seedbed to bur ka bur. Lweti ni emichuoyego. Fertilizer wajaketo. Kata top waketo. Atiyo gi yara then gimiyaga mar pitho gi mar top. Mag tuke gol makende mar jatugo anti Budimir nokonyo tim mar Croatia ng'ado tiko ma achiel kachiel e tuke mag Euro higa 2024 bang' loyo tim mar Armenia gol 1-0 kendo tieke thuolo mar 2 e Group D. Very strong.